riembo kata mana e sikul saa 5 kata mana saa 6 mar onyango odak Mombasa samoro somo Nairobi to odak Kisumu odhi chopo sadi mago bende ging'iyo magi gik me wawacho ni adwaro ni bedi janyuol mokwongo we ng'iyo pesa we keto osiep manie kindi gi janyuol gi nyathi obed pesa awacho ni kuonge rwak wuoche mar janyuol ma janyuol manigi chuny mar utu chuny mar dhano human ok nyal yie ma nyathi ng'ato owuoge skul seche makamano kong'eyo ni nyathini dhi kama chal nade mokwongo nyaka bed jukumu ni ng'eyo ni nyathini ka riembe odak Nairobi keche skul kanyo jopuonj onego ng'e ni ong'e nyathi ka nyathi gi kuma nyathi yae samo riembe no nyaka confirm ni nyathini oa Nairobi nyathini ya Kisumu koro sama riembe ni en gari mane mawuok saa 6 Kisumu madhi Mombasa kata madhi Nairobi to seche modo wuok saa 6 kata saa 7 idwa no chop Nairobi sadi amo chop gine sadi Mombasa saa modhi en sadi emomiyo awacho ni waweyo ga contact wa school kendo gina riyo mar parent koko yud parent ntiega kata guardian makama okoyudi tirich ma nyakiwe numbers are school man according to my understanding koro gone numbers gi mondo inform jonyuol go magi mi go ahead ni japuonj wan waonge pesa ket nwago e mtoka makiny ma they are very much aware ni nyathini japuonj no nyiso wani kete e mtoka nikech samoro jonyuol nyalo wacho ni I'm sorry ok wanyal yudo fare mwabiro omego ket nwago e mtoka but at least en gimo bedo well communicated ma japuonj ong'eyo janyuol bendo ng'eyo ni nyathine no gole school owuok e mtoka mong'ise ni wakete bus makama number plate makama owuok sama kama expect kono from this time makoro kata kochopo kata kochopo to wang'eyo ni japuonj no wacho ni no kete mtoka sama kama number plate makama driver ne en ng'ane mano iluongo ni kaw jukumu